Machiegni kendo nya Ramogi obila e boma ma Thika omako ja ohala ma ong'ere mawuok e piny mar Asia bang' yudo dukane mwandu mag kambi mar Kenya Power kaachiel kod Kenya Railways mane okwale. Moko kuom mwandu mane oyudgo ne nitiere waya mar loso kod chuma, masinde ma itiyo godo e keto sitima kaachiel kod chumbe mag gach reru ma bechgi romo omenda matara. Jatend obila e sub-county no Lawrence Mushage ne oyango ni gisechako chenro mar manyo kweth njore matayo timbe mahundu mag kwalo masinde mag keto sitima kod chumbe mag gach reru ma olero ni duoko chien dongruok mathurka. Mushage bende wacho ni jo ohala mauso chumbe mag scrap onego kan nyingi ne joko makao chumbe go kuomgi. Tukaweza kupata hizo exhibit, tuko nazo, tuko na suspect, tunatayarisha kumpeleka mbele ya mahakama. Ningependa kuomba wananchi, tumekuwa na challenge ya kuwa na wizi ya transformer katika hii area yetu, nyayo za stima. Naomba wananchi tushirikiane na polisi na kila mtu awe wa kujitolea sana sana kwa hii wizi ya transformer. Kila mtu mwenye yako karibu na transformer, stima ikipotea tu mara moja, wenye wako karibu wanachungulia ndio tupate kupata wenye wanaiba hizo transformer.